Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo RAMOGITV kamwa wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno kendo aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Seche mwa wacho ni ngima en mwandu, wang'e fuoni duto te mag del, obed kogno, obed yie wich, obed nyarogno, obed chuny, kidieny moro amora mar del, wadwa ni mondo mi obed kod ngima makare. Emomiyo amor mokalo ni wantiere kod daktari marwa e studio odiechieng' ma kawuono. Obonyisowa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano Ruth. An gi nyinga, an Lucas Okumu. Lucas Okumu en ajuoga molony e tuoche mag pien, tuoche mag yier, to kod tuoche mag kogno. Awuod kabondo, kod umo, ramba, to kendo an okeo Nyakach Kajimbo. Koro gisani atiyo osiptal mar Homa Bay Referral Hospital. Seche moko bende nwang'a e osiptal mar Oasis Doctors Plaza mane chuny boma ma Kisii. Koro mane kaka inyalo yuda ka jogo manyalo biro dwaro manya bang'e. Erokamano nyama in weche mag pien del gi king'eng'e pien del kama ting'eyo ni ma an gi chandruok ma kama. Mane matiegora moloyo. Mane mitiegori moloyo. Kisungu luonge ni dermatologist. Dermatology. Aha. Koro wantiere gi dermatology, to dermatology ni ok wasome kende. Wasome wariwe gi gimoro ni venerology. Venerology okwako kendo tuoche madhi gi ok gin nyeye, but tuoche manyalo mako duong' mag dhano. Obed joma mine, obed joma chuo, but mamako area mar duong' mar dhano. Ere kaka ariyogi otudore? Samoro nyalo pimo mana matin nikech wacho ni okisom dermatology kende nyaka ngiriwe gi iluonge nang'o cha? Venerology. Venerology. Venerology oriwe gi tuoche mag pien nikech iyudo ka ng'eny tuoche mag pien ng'eny tuoche madhi gi nyeye kata mawuok e duong' mag dhano ng'eny gi temo tudore gi pien. Koro gi nodhi oketgi kanyakla mondo koro kisomogi tisomogi wang' achiel. Ma koro kibiro ira kayudo ka en tabu mawuok e samoro mabiro nikech nyach kaka nyach machalo kaka syphilis. En gi tuoche mang'eny mag pien mowuok godo. Koro ok achak aori ir ng'ama chielo, koro athiedho gi te wang' achiel. Manyiso ni en tiegruok modhi wang' achiel. Kabisa. Kine itiegri e mag pien del, yie wich, kogno, michak itiegri e tuoche kaka mag nyego bende ok en tich mayot kata matin. Kata kamano odiechieng' ma kawuono daher mondo mi wawuoye kuom acne. Dholuo wanyalo luonge ni Kabirwa. Mana kaka winjono jahera mar chenro mar penj laktar kawuono wawuoye tuo kata chandruok mar Kabirwa. Samoro nyalo neno ka lenda wang'i kata pien del nitiere kod chandruoge mopogore opogore to ok ine ni mano en tuo. Wantiere kod Dr. Lucas e studio ma bende wacho kacha ni nyaka Kabirwa en tuo monego bed ni ing'iyo matut mokalo. Kabirwa en ang'o? Erokamano. Kabirwa dhok ma ji ohero tiyo godo. Joluo mang'eny ang'e ni Kabirwa gi kia. To Kabirwa en tuoche makuodo pien mane wang' dhano. To onyalo kuodo wang' dhano, onyalo kuodo kori, onyalo kuodo ng'eyi gi kamalo, to kendo gi bedeni kuondgi be Kabirwa nyalo wuoke. Dhok ma ji ohero tiyo godo en pimples. Mane no ka ji ohero thoro tiyo godo kabisa. To pimples en Kabirwa, to gi dhowa waluongo ni acne. Samoro kapok wadhi e pien del mondo wang'e ni ang'o matimore e pien del mondo mi Kabirwa obede, wanyalo ng'iyo picha manyiso Kabirwa kaeto johera mar chenro ni biro neno ni ma en Kabirwa kapok wadonje matut mondo mi wang'e ni pien del. To kata kamano wacho ni ok okuod lenda wang' kende, onyalo bedo nyaka e kor ng'ato, nyaka e tok ng'ato, nyaka bede ng'ato. Debe ni magi ma wawuoye daktari? Ma koro wawuoye mantiere e face, lenda wang' ng'ato. Koro mago achiel e kaka giwuok. Manyiso ni giwuok madongo dongo ma okota luwore, moko dongo, moko tindo. Koro luwore gi stage ma jatuo nitiere nikech sama ochakore ok giwuok madongo dongo. To kaka omedo bedo ka ok thiedhe e kaka omedo bedo marach, kata onyalo medo bedo marach kaluwore gi gik ma ng'ato chako wire wang'e sama koro chakore. Moko medo ketho kar mondo losi. Wantiere kod pogruok e kind Kabirwa kod rashes kod ruodho matindo tindo mag pien del. Pogruok nitie maduong'. Ruodho nyalo bedo kamoro amora. Kabirwa to nigi areas ke monyako wuoge. Mana kaka ni lero nwacha lenda wang', e kor ng'ato kachiel kod e tok ng'ato. Moko moro be wan godo ma waluongo ni inversa. En owuok
kuonde machalo kaka yuoth, owuok e abnormal areas. Kuonde machalo kaka yuoth kata chiek dhano bende nyalo wuoke, mano be nitie. Pimples mawuok e yuoth ng'ato. Kendo en koro rach nikech en ng'enyne kosewuok to koro chako chwer. Koro en kuonde ma koro chwero tutu, gin kuonde motucho tucho to chwero tutu. Mang'eny ji ok par ga ni mano be pod kabirwa. To koro kibiro iro an kaka jolony to wabiro ng'isi ni ma kabirwa to inyalo thiedhe. Thothne waparo ni en ang'o kapo nono ni kokuothe yuothi kata chiek. Ng'eny ji paro ni en yamo. Ma ji thoro luongo ni boils. Ng'eny ji paro ni en yamo ma kawaida. To gimonego be ni penjori ni en yamo mane ma ket muony antibiotics to ok changi. En yamo mane ma kobar to koro medo bedo marach. Kar mondo changi to medo bedo marach. Koro mane pogruok manitie. Kabirwa obiro e yore mopogore opogore, thothne waluonge ni pimples ma bende mako lenda wang'a. Daktari olero kata nyalo mako yuoth ng'ato nyaka chiek ng'ato. Wadwa ni mondo wang'e ni gima timore e pien del daktari, mamiyo pien del nyalo kuot machal kod magi ma samoro onyalo kata chwer kaka ni lero ni samoro kapo nono ni okote yuoth ng'ato kata chiek ng'ato to onyalo kata chwer. Pien dhano nitiere kod kidienje mopogore opogore mana kaka thothne wang'eyo kata kaka in daktar molony e weche mag pien del inyalo pimonwa ni wantiere kod layers kata kidienje mopogore opogore mag pien dend dhano. Picha ni daktari akeni opimonwa wang'o kaka kabirwa chakore, opimonwa kaka kabirwa bedo kata pimple bedo ka koro obarnwa pien del mondo mi wanene maber. Inyalo chunga mondo mi pimnwa ni magi madhi nyime mondo mi johera ni mar chendo ni owinje kendo nene malong'o machiegni. Erokamano. Kuom pien dhano wantiere gi buche. To buche mane pien dhano gi eki nitiere mo magigolo. Ma e mo makata ka dipo ni ok iwichori mo to iyudo ka pien dendi leny. En mo monego be ni wuok, mo ok onego be ni en gima ikaso ni mondo wuoki. Owuok kende mayom kaka ne Nyasaye. Kaka ne Nyasaye ochwe dhano. To nitiere seche moko makore yudo ni mono endo otemo wuok mang'eny moloyo kaka onego be ni wuok. Gik manyalo miyo mago nitie, aparo ni wabro lero bang'e. Koro ka wang'iyo picha ma wan godo ka, king'iyo ma normal, waluongo ni healthy, en follicle, dho waluongo ni follicle, nitiere bugo mineno kani, kama koro wuoke. Koro ma waluongo ni sebum ni, ma e mo, ma biro malo, to kose biro malo, to koro omiyo pien del bedo mayom kendo nyalo bedo mapakni. Ka koro tabu odhi obedo to mo mawuok kani obiro to dino bugo ni endi, manyiso ni koro mo ok nyal wuok oko mondo mi ochop oko e pien del. Manyiso ni koro osebedo kamano to koro dino ka, koro mo ma pod medo wuok koro medo mana dinore ka, kaka koro wanene picha ni. Kama osetimore e pien dhano wantiere gi bakteria ma nigi tije e pien dhano ma ng'ato ka ng'ato nitiere kode. To ka koro ma osetimore, ka osedinne iye ka, to koro bakteria ni ochako chiemo kendo ochako nyuolore mang'eny to odongo. Koro kosetimo kamano to ema koro chako oloso kuotne mathin mawuok no endo, ema koro wachako luongo ni pimple. Koro kamano osetimore to koro pien generally koro pien te koro bedo gi problem. Mo wuok kanyo to dinore piny, bakteria cha be nitiere kanyo, medo chiemo kanyo to medo dongo. Koro mano te miyi gimiluongo ni inflammation. Inflammation tiende nang'o? Inflammation tiende ni pien ne koro olit, okuot to lokore makwar. Mano gima koro waluongo ni inflammation. Koro bro luwore koro gi gima ng'at ma kabirwa wuok kuome timo, ema bro miyo omedo bedo marach kata omedo dok chien. Erokamano nyama nyiso ni buche gi ka ng'ato ng'iyo pien dende kama to ok onyal neno, to gi ng'eny gintiere kamoro amora e pien del ma po nono ni nyalo bedo kod chandruok e achiel kata ariyo, koso ginyalo makore ma kendo koro en chandruok ma koro duong' mokalo. Ka ginyalo makore, achiel nyalo bedo godo to moko be nyalo wuok kuonde ma gintiere achiel. To mana nyisi ni wuok e yuoth, gima wuok e chiek dhano, gin mang'eny gi thoro makore. O ma gin buche gi odhi omakore. Gin buche gi dhi to makore. To odhi odino. To gidino. Koro gin ka gisedhi gimakore to giketo tuchi mang'eny ma waluongo ni sinuses. Otuchi go kosebedo mang'eny to koro gichwer. Ka gisechwer kama, ka ginyalo chwer
kamano igni mang'eny to koro chwer no endo nyiso ni ng'ano either bade no ok onyal ting'o malo maber, complications mamoko kata tabu mamoko mabiro gi kuot no be koro chako donjo. Chenren penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo Kabirwa kata pimples mabende daktari pimonwa kacha gima timore e seche mamano makati nyalo neno ka gikuote lenda wang'i ginyalo kuote kori kata e dier ng'eyi. Daktari ni pimonwa kacha ni e seche mama timore samoro yudo ka mo wuok mang'eny to ibinyalo pimonwa mana matini ang'o momiyo mo ni samoro wuok mang'eny moingo kako nego beno bedo. Ero kamano. Ng'eny ne en gima miyo mo bedo wuok mang'eny, either mo wuok mang'eny kata idino buchego eko makoro mo ma wuok ma kawaida chok koro ok kal. Ng'eny ne wan gi gik moko ma waluongo ni hormones e dend dhano. Sana wan gi hormone achiel ma waluongo ni androgens. Androgen no ema medo kelo tabu. Androgen gi dholuo pimo nyalo bedo matek, to wan gi hormones, gik ma waluongo ni hormones ma control gik mopogore opogore e dend dhano. Koro mago e gik ma hormone no endo ong'eny ndalo ma ng'ato donjo e age mar adolescence. E gin ng'eny Kabirwa temo wuok ndalo ma rowere chako pong', ema ng'eny no thoro wuok. To ok gin kendgi ema gibedo gi tuo mar Kabirwa, nikech Kabirwa wantiere gima wuok e kidienje adek. Wan gi Kabirwa mar nyithindo. Manyiso ni nitiere stages ma entiere bede, ok en ga ni ok en mar jok ma nitiere adolescence kende. Nitiere Kabirwa mar nyithindo ma nie bwo higni 12. Wan gi Kabirwa ma koro ji luongo ni kawaida, ma koro iwacho ni ng'ani pong', ma joluero tiyogo ni nyathi ng'ani koro pong', Kabirwa opong'o wang'e. To wan gi Kabirwa ma wuok ka ng'ato osebedo ng'ama duong'. Ng'ato seti above mano koro adult. Nitiere Kabirwa ma wuok kane in e youth mari kata kane intiere adolescence ni onge kode, to koro kisebedo maduong' above 18 kendo koro chako bedo gi Kabirwa, koro chako chano ng'ato ni to Kabirwa tagolo kune, to stage cha to nosekadho. Mago gik matimore. Koro kiwe wach androgen no endo, wantiere kod tuoche moko be sana kuom joma mine ma bende nyalo kelo ma waluongo ni polycystic ovarian cyst syndrome. Polycystic ovarian syndrome. Polycystic ovarian syndrome, cyst go eko be seche ma gisewuok e ovary, e ligeche magolo tong', to gin be gimiyo androgen cha wuok mang'eny. To kowuok mang'eny en bo nyalo kelo acne kuom joma mine. To thothne kuom joma chuo en hormones ka ema kelo chandruogni. Daktari adwani mondo mwadoga ne chien matin ipimo ni wantiere kod kidienje adek, wantiere kod kidienje mokwongo mathoro mako nyithindo, kaeto wantiere kod mamako rawere ma bende thothne wacho ni ng'ani koro pong', ma bende ni leronwa gimomiyo matimore, manyiso ni sechego ema koro hormones gi thoro bedo mang'eny e dend ng'ato ka koro entiere e teenage kanyo, kaeto mabiro ka ng'ato osebedo ng'ama ng'ungo. Wadhi e kidienje mokwongo mar joma pod tindo, nyithindo ma pod tindo, ang'o ma nyalo miyo gibed kod chandruogni? Mano be timore mana nikech hormones del opogore. To be en ok ong'eny, mar nyithindo matindo ni ok ong'eny. To del opogore, nitiere jok ma hormones ma gichako bedo active chon. Koro ka hormones gigo chako bedo active chon, mano bro timore kuomgi. To nitiere jok ma kochope higa monego beni ji ong'eyo ni Kabirwa onego beni wuoke, hormones gi pok obedo malo ahinya, androgens go pod nitiere piny, to samoro dende be koro rito maber. Koro bang'e ka koro hormones chako bedo mang'eny kendo kosekadho age no, to mano koro chako timore. Wacho ni dende samoro rito maber, rito del maber tiende nang'o? Ok owir gik moko manyalo bedo ni kelo blockage, dino buche go eko. Mano bende makela e penjo na machielo ni kopogore kod wiro gik moko manyalo kelo blockage, blockage madino buche go, ang'o kendo manyalo miyo buche gi dinore? Nikech kaka nochiwo jo onego bed ni giyawore mama wuok to donje pien del, yomo pien del, rito pien del mondo mi obed maber. Kidieny mokwongo ipimonwa kacha ni wathoro kata ji thoro wicho gik moko e pien dendgi mamiyo odhi dinore. Moko kendo gin ang'o manyalo miyo pien del dinore? Gik miwiro to nitiere wuok mamocha wuok kono mang'eny. Onyalo bedo no wuok mang'eny ma koro process mare mar wuok cha koro oingo. Koro obed ni koro okunore
e piny mar pien ka nikech koro wuok mang'eny. Mathothne en gik ma ji wiro kaachiel kod mocha wuok mang'eny makoro chuno ni mondo mi okunre makoro dhi miyo buche gi dinore. Kik dhi mabor kata matin, kik isudi, penj laktar. Kawuono wang'eyo pimples, acne kata kabirwa gi dholuo maler. Wantiere kod Dr. Luke ma bende olony ahinya e weche mag pien del, yie wich kaachiel kod kogno. Wakaw yueyo waduogo bang' thuolo machuok wadhi nyime kod chenro ni. Aditi mana kaka en mari. Do not forget, omiyo kumora mora ma untie gi through, an bende abiro bedo kode kanyo. Seatbelts now. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man bazu. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811 *346# to get Sheng prayer. Machiegni kendo jahera mar chenro mar penj laktar wang'iyo Kabirwa, acne kata pimples kaka thothne waluonge. Kapono ni ineno kaka gik moko samoro kote yuothi, tichich ni mato en bur manade. Kawuono daktari oleronwa ni magi ok bur. Kato bende opimonwa ni mouth or wuok e yuoth ng'ato kaachiel kod chiek ng'ato gin buche kaka gidhi gidinore to gimakore tiende ni mocha dhi wuok mang'eny kae to gidhi chwer mang'eny mamiyo koro githoro bedo madongo moingo ma pile manyalo bedo e lenda wang'. Wadi mondo wadhi e kidieny machielo ma bende nisepimonwa kacha ni nitiere gik mopogore ma samoro ng'ato nyalo time pien dende manyalo miyo gigi nyalo bedo mang'eny e pien del. To samoro kapono ni ng'ato en nyathi ok oneno acne kata pimples gi, samoro obedo teenager magi bende ok obedo godo, samoro obedo ng'at maduong' bende ok obedo godo. Manyiso nang'o ni pien dende ber, onge chandruok moro amora, koso nitiere gimoro motimo kare kaka ni wacho cha, oluoko pien dende maler kaachiel kod nonro motim machiegni wacho ni wantiere kod Kabirwa bende mawuok e anyuola. Nitiere anyuola magin Kabirwa ok gibed godo. Ma ng'enyne kiyudo jatuo man gi Kabirwa tipenje ni to mamau be ni kitabu mar Kabirwa, to wuonu be ni kitabu mar Kabirwa. Koro kiyudo ka nitiere maringe e anyuola kata mane lineage maru, to en be nitiere kaka wahandole. To gik miwiro mani penjo, to ng'eny gik miwiro ji onego bed ni ng'eyo ni to en gi type mane mar pien, nikech wan gi types mag pien. Wan gi types mag pien adek. Wan gi pien motwo, wan gi pien ma ber ma kawaida, to wan gi pien man gi mo mang'eny, waluongo ni oily. Koro wan gi dry skin, wan gi normal skin, to wantiere gi oily skin. Koro ng'eny jok ma thoro bedo gi tuo mar acne, kwan atamalo 90
gin jok mantiere god oily skin. Koro gik mamoko ka be nitie, to koro ka in gi oily skin to kendo koro in gi kwan atamalo mondo mi ibed gi kabirwa bedo malo moloyo joma moko kaka jok man gi dry skin. Koro ka kabirwa gi the types of skin. Koro kiseng'eyo ni type mar skin mari en oily, manyiso ni in gi face ni nigi mo mang'eny, makata kiwiro mo to in gi mo mang'eny kaka mara. Mo iwerigo. Gimiluongo ni mo migwelo iwerigo. Gin modhi migwelo, ok gin modhi machalo pipi, gin modhi migwelo. Mago modhi ma koro ok onego bed ni iwiro e wang'i kata kuonde ma giguguoke, nikech gin gimedo dino kuond ka. To ka gidino kuondgo to mane chakruok mar tabuni. Daktari abodo kichir mana matini pimo nwa kacha ni kabe to ber kang'eyo ng'ato ng'eyo kidieny mar pien dende. Ibo ng'e nade kidieny mar pien dende, king'eyo ang'eya koso chuno nyaka idhi ka laktar molony kaka in mondo mi opim nini to ma en ma. Nitie ng'enyne to ji mang'eny ok nyal fwenyo mayot kit pien ma gintiere godo, to gik ma yot mondo mi ing'e ni pien dendi chal nade yot. Namba 1, kiluokori gi sabun ka ok iwiro mo to dendi osiko katar, mano manyiso ni pien dendi otwo. Kiwirori kiluokori to ok iwiro mo tineno ka pien dendi ok otwo to be ok oleny ahinya, mano manyiso ni in gi pien del ma kawaida. Mano pien del mowinjore ma intiere godo. To kiluokori mitwo to koro pien dendi golo mo mang'eny, ilenya mano manyiso ni intiere gi oily skin. Koro mano e kaka pien del chalo. Ama mano in gima wanyalo timo kata dala. Inyalo timo kata dala, to kotami timo to kibiro hospital to abro nyisi e yo mayot ni pien dendi en chal kama. Onge jatuo mar acne mabro wuok e klinik nyaka pok anyise ni pien dendi chal kama. Jotuo na te o kata ni man gi kabirwa kende, jotuo na te nyaka ng'isi ni pien dendi chalo kama, mondo wabed kwa ng'eyo. Kinyalo nyaka mara ina mani motuo mari is normal. En normal. Tiende ni onge gimo mang'eny to bende ok otuo ahinya. Ero kama na nyaka to bende lero nwa kacha daktari ni wantiere kod kidienje mopogore opogore mag mudhi ma samoro wathoro kete dendwa manyalo miyo gimedo dinore magin mag agwela. Maka pono ni ng'ato seneno ni pien dende en mano motimo mo mang'eny kaka ni pimo nwacha, inyalo ng'iyo pien dendi seche misiluokori koleny ahinya to koro inyalo bedo mabor kod modhi mag agwela. Mondo mi wayud kaka wanyalo geng'o chandruok mar kabirwa. Kapo nono ni ng'ato oseyudo ni nitiere kod chandruok mar kabirwa, kuom ranyisi picha ma waneno ni daktari, waneno ka picha ni anyalo paro ni en rawera, aparo kamano ok ang'eyo. Waneno ka nitiere kod kidienje mopogore opogore mag kabirwa. Kwang'iyo yo ka ng'ute koni waneno moko mabet tindo to rachar. Kaito wang'iyo mabet dongo, wang'iyo gi ka gipogore. Debede ni acne kata kabirwa giwuok e stages mopogore opogore. To kapo nono ni giwuok e stages gigi gin stages mage. To e seche magin e stages gi en ang'o ma onego bed ni timo, kata en ang'o monego bed ni itimo mondo mi kik ochopi makoro dhi kelo ni mbala nikech aneno ka mbala moko bende marotenge nitiere e lenda wang'a jatuo wani. Ero kamano. Adwaro ni mondo aler ni kabirwa pod wanyalo pogo kendo tieng' moko kendo mopogore. Wan gi moluongo ni mild manyiso ni en kabirwa to otin. Wan gi moluongo ni moderate acne manyiso ni en acne mani diere. To wantiere gi moluongo ni severe acne en kabirwa moro ma koro ng'ato ok dwar kata wuok oko mondo mi ne, ok odwar kata ni ji one wang'e. Koro mago kabirwa manitiere. Okay, mato mana explanation ma aparo na sipimo cha mar stages ja mar pien del ma otimo mo. Pod wantiere kod pien del motimo mo modinore. Wantiere kod ma koro dinore to koro osebedo gi tuo mar kabirwa. Maiso ni ma apodonge kode? Macha ni kode, but otin. Ma be nitiere kode, but pod ok inyal pimo gi magi. Koro ng'ama nitiere gi ariyo go eko, thieth margi dhi pogore gi jok ma nitiere koni. Mama gi gin jok ma opogore. Koso ng'ata achiel ema nyalo chako ka to dhi mochop nyaka stage 4. Ng'ata achiel nyalo chako kucho ma chop ka. To nitiere jok moko ma luwore gi kako samo bire iri. Kobiro iri ka en stage mokwongo kata stage mar ariyo, kaki handle opogore. To koro ok anyal gombo ni jatuo owuok na stage mokwongo dhi stage mar ariyo.
be ok anyal gombo no wuog e stage mar 2 dhi e stage mar 3. Abro dwaro ni mondo alose gi kanyo mondo mi kik omedre. Wadhi nyime. Koro nawacho ni wan gi mild, moderate gi severe. Gigi ma mild thieth mare nawacho nopogore, to be ng'enyne ok odwa kata ni mondo wathiedhi. Awuoyo kodi, atimo ni counseling, tanyisi gik monego bed ni timo e phase ni, to obro bedo controlled. Mosechopo moderate, to wadwaro ni mondo wachak thieth. To ma severe be nyaka koro yud thieth. Kaka nanyisi ni thieth mag-gi opogore to kendo nigi tich matek matin. Koro wan gi modhi ma wawiro joma mine seche mochakore ka pod otin cha, ma pod waluongo ni mild cha, ka ng'ato neno to oringo e dukni mag yath. To ng'eny yedhe ma jogi thoro ng'iewo ma giluongo ni mo, to ok gin mo, gin yedhe. Gin yedhe moting'o gik ma waluongo ni steroids. Ibro chako wire e wang'i to ibro bedo mayom, kendo ibro bedo mapoth. To ok ibi weye. Kiweye ni to koro gichako bedo marach molo kaka ne gintiere mokwongo ja. At the same time, bedo gi marach no, to pien dendi bo keto bedo math, pek mar pien dendi be koro dok piny. Pien dendi bedo marep-rep. Obedo marep-rep. To pien dendi kosebedo marep-rep, mang'iso ni koro chieng' bende ok nyal bedo e yo mayot, nikech koro chieng' biro bedo ni wang'i. Koro yudo ka jok mosetiyo kata gi modhigo mang'eny, ma giluongo ni modhi to gin yedhe, koro yudo ka pien wang'e kuonde moko kaka alwora mar wengene, kata kuonde ma chieng' go kabisa kaka lembe to gi leda wang'e, lokore rotenge. Koro yudo ka ok onyal bet e chieng', kobet e chieng' to owacho ni chieng' wang'e. Koro kaka ma to koro waluongo ni severe acne, kata wanyalo luongo ni cystic acne, nikech oloso gik moko mokuot e iye kuno ma kimulo gi kama tiwe ni en sponge moro mantiere e kuno, koro waluongo ni cystic acne. Koro en gi complications mage. Gima athoro nyiso jotuo ni kabiro kosechako wuok, ok onego bed ni biyogi. Nikech biyogi no ema kelo pogruok, ema kelo tabu ma gichope stage machielo ni endi. Nikech seche mibiye to ang'o matimore? Kibiye to mang'iso ni ibaro pien gi thuon mondo mi gima nitiere e kacha to wuogi. Jok mabiye ng'enygi ibro yudo ni odwaro ni mondo omak kama, pien dende kama to obi. Pien barore. Ibro faulu e golo mo mane nitiere kanyo nendo. To magik marochere mawuoga go gin mo. To gimodhi weyi godo to nyaka odhi weyi gi mbala. Nikech pien wan gi kidienje ariyo mong'e. Epidermis mantiere gi malo to gi man piny ma waluongo ni dermis. Kibaro pien gi thuon to mang'iso no dhi barore nyaka piny e dermis. Kobarore nyaka piny e dermis, ka mbala no chango to nyaka obed rateng'. To kobarore nikech en mbala. To ka en gi malo to kochango to kodhi lokore rateng'. Koro ajanyiso ng'eny jotuo ga ni ng'eyo ta ng'eyo ni gigo ilo, nikech en gi gima waluongo ni inflammation manasepimo cha. Okuot, oremo, to discomfort be entiere godo. Lweti bro thoro dhi kanyo. To gima temo nyiso gi ka en nang'o? Orudhe. Irudhe gi waluongo ni pulp of the fingers. Irudhe arudha mayom kama. Kiwinjo ko ili to kik ibiye. Mane gima temo thoro nyiso ji. Nikech mondo mi kik oweni mbala seche mochango. Ageno ni mano donjonwa maber, johera mar chenro mar penj laktar, ka itiere kod Kabirwa kikitem biye. Daktari oleronwa maber, gimomiyo seche mibiye no to weni mbala, nikech ibaro pien del, nyaka ang' ochang ko weni mbala. Kapok wadhi nyime, awinjo kipimonwa kacha ni kapo nono ni ng'ato biro, ka entiere kod chandruok, onyalo bedo ni pod koko chako kata entiere kidieny makoro wantiere kane, tikuongo itimo ne counseling, kata hocho. Itimo counseling nikech ang'o? Hocho en gima chuno kuom jatuo moro amora modonjo e osiptal. Onge tuo ma jatuo biro e osiptal ma ok dwaro hocho. Hocho chakore kama. Namba achiel, nyaka ing'e ni to tuo ni ochando jatuo ni e yo mane. Bedo ni jatuo ni osebiro e osiptal mang'iso ni gini chando pache. Koro nyaka iwuo kode minyise kaka tuo ni biro, kaka odhi, gi gik monego otim, to onego bed ni iyoe mondo mi ong'e ni
en problem ma intiere godo en problem minyalo kony e yo makama. Ng'enyne wabedo gi tabu kabisa gi nyithindo manyiri. Nikech gimoro tindo obiro ni Mr. Google. Ok en gimoro amora manitiere Google ma is correct. Nikech kata anybody nyalo ndiko gimoro amora e internet. To ok ong'iso ni mano is the gospel truth. Mano ok en adiera makende manitie. Koro nyithindo manyiri luoko nyaka wenge gi lach. Nikech okay. Nyawadgi onyise ni luokane gi lach. Lach ni mag okinyi mikawo tiluoko godo wang'i. Ni mano dhi konyi. Mago ok kel konyruok. Wir gima kama. Ng'ato samoro na en gi problem machielo mopogore ma ok en kabirwa. To dhi to thiedhe. Ng'eny gi wiro nyaka yedhe antifungal ka gin gi kabirwa. To pod ok oyud konyruok. Koro iyudo ka pach ng'ani ok okwe. Ma koro nyaki wuo kode ming'ise kama ne makosa osetimore gi kama entie. Gima chielo mamiyo jogo nyaka wamiyo ocho, especially ne joma mine. Joma mine ema hinyo jowetegi man gi kabirwa. Nikech sami seromo gi nyawadu tineno ka face ne nigi problem. Style midwa wachego. Miyo ng'atcha, miyo ng'ami wuoyo godo noendo. Odwa mana kata ni mondo dhi oponde ot kik ochako wuogo oko. Koro gine ma githoro bede hinyo jowetegi. Koro atemo nyisogi ni kineno ka nyawadu nitiere gi tabu moro, wek wuoye ka ok ing'eyo. Ilinga. Wek wuoye ka ok ing'eyo. To an naling nadi daktari taneno ni to karango motimo le dawa. Inyalo wuoyo to nitiere gik minyalo nyise to king'ise ni ya face ni to rach kama ne kichango. To ing'e joma mine gi face. Kising'ise ni face ne rach kamano. Self esteem is completely gone. Koro mang'iso ni mano ng'at makata ka wuoth en oparo ni ji te koro ng'iyo wang'e. Koro ng'ano pache chandore mang'eny. Ma kaka joma mine wapuonjre wuoyo. Kaponi ni kata nigi chandruok to puonjri wuoyo. Temi dimbri seche miwach nyiso nyawadu gima kama tabu ne nitie. Kiki iyo endere ahinya. Ero kama nanya daktari kapok wabire pichani aneno kama bende nyalo bedo savia nikech ni pimo ni watiri kod kidenye mopogore mag kabirwa. To ma gimomiyo nyalo paro ni en savia nikech aneno kaka gidwa makore elenda wang'e to gidhi nyaka kore to kapok achopo kanyo nitiere kamoro kanyo mabede ne ilero nwa kacha ni thoth ne joma mine ema thoro ketho lenda wang'i kata kimedo kelo chandruogni maka inena achiel tidhi e od yath tinyimi gimiluongo ni mo to kare ok en mo en yath en steroid mabedi biro tiyo godo to bedo maber kai to bang'e no koduogo to duogo korachi saidi kanye mo biro chako godo kwa seka uyweyo kigidhi mabor kata matin kikisudi chenro penj laktar kawuono waketo maino e pimple akne kata Kabirwa waka uyweyo waduogo kod chenro ne. Tapki en nyaminwa to bobedo nyaka chieng' to an abo konye gimoro amora. Come on, let's play for the crowd. Joy comes to your home. For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on Viusasa. Come on, CT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace.
Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *811*401# to get Thank You, Lord. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Senator Manandi Samson Cherargei ochwalo paro mar timo lokruok ne chik mosebedo ka chiwo thuolo ne jodito moko ni kik chul osuru ne moko kuom mwandugi. National Treasury should respect the constitutional function of CRA and also looking at the recommendations of CRA. Then you can have a conversation. Governors ogolo ywak ni tend counties kidek podho poni sirikal ok omedo gi pok mar omenda. Waseketo pesa mang'eny kabisa e somo mar nyithindo kendo kawaikore ne CBC. To kata kamano sirikal oko osemiyo wa nyithindo. Skunde mag ji giwegi ywak ewi nok mar jopuonjre moriwore kodgi ne somo mar sekondari madundo. Machiegni kendo penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod laktar molony e weche mag pien del, weche mag yie wich kachiel kod weche mag kogno. Kata kamano kawuono kwa wuoyo yie wich kata kogno kata matin waketo maino e pien del to ken chandruok moro amora mar pien del en acne, Kabirwa kata pimples. Adwani wadog kama ne waweka ni wadhi e break cha, kani wadhi e yueyo. Iyudo ka intiere kod achiel Kabirwa achiel idhi wiro gimoro mabende nyiewe od yath ma ok iparo ni en moto kare ok en mo en yath kae to bang'e no koduogo kata kiwe moni kata kiwe yadhni to giduogo ka giliche saidi. Ang'o ma thoro timore nikech kidieny mokwongo ni pimonwa ni seche ma ibaro pien del odhi wegi mbala. Ang'a timore momiyo kiwiro gigi to giduogo mang'eny mopogore kaka ne gintiere. Ero kamano. Yath ma luongo ni steroid kata mo mag wire wenge gigi. Uluongo ni anti-inflammatory. Anti-inflammatory mangiso ni onyalo duoko kuot cha chien. To kose duoko kuot cha chien to ibro bet kamano mana seche ma iwire. To kiwe wire to gichacha duogo to kendo duogo korach moloyo. Mangiso nango en kuot cha ema no duoko chien. To na oko ngi gik moko mabedo kanyo. Mangiso ni mo mawuok mang'eny cha oko ngi to bacteria mamedo nyuolore kachacha bende ok ong'e. Koro opiege. Koro kise piege gi steroids go to sama koro idhi we steroids go eko to koro bedo marach moloyo. Nikech osekunore mang'eny, bacteria osenyuolore mang'eny, koro muomore kowuok. Koro en ni gima ahero kidhi e duka mar yath ni dhi ng'iewo yath ma ok ondikni gi daktari. Ng'at miyudo kanyo ng'eny gi nigi lony mar yedhe to jowa ok dwar ni mondo nyisgi gi ng'ama nigi lony mar yedhe ka ikwere ni yadhni ok onego iti godo e wang'i to ng'isi ni ikia to ikia in iuso koso idwaro pesa koso mane rach jowa ng'eny gi timo mano to samisedhi e duka yath ka kondikni gi daktari to ng'ama nitiere kanyo jalo pimne kama tabu ni nitiere obiro konyi moloyo ka oneno ka en gima nyalo konyo to obiro ng'isi ni ma to koro dwaro ni mondo idhi manyo daktari kama kose neni koka ibi mondo wamiyi yath. To wach thoro ng'iewo yath aoyaye e dukni mag yath anyalo kwero ni kik utime kendo nikech ng'enyne kanyo kama chandruok wawuoke. Koro inyalo bedo ni ionge gi Kabirwa
samoro ne in gi rashes moko matin e wang'i, samoro kata ne react gi gimoro nomuli to pien dendi oruodho kata wang'i, tichako wiro yedhe ma waluongo ni steroids. Nyalo bedo ni nondiknigo to ng'isi ni mondo iti kode ndalo matin, to kitiyo kode ndalo matin to koro ka wang'i medo bedo mayom molo kaka ne nitiere chon. Koro idhi tiketo ni koro mano koro ema koro iloko moi. Koro bang'e en be kiweye tichak i-develop kendo acne machielo ma waluongo ni steroid induced acne. Ma wantiere kod steroid induced acne. Ma mano kendo be koro complication mar modhi ma ji ng'iewo man kod steroids. Wabro mulo mano bang'e matin daktari. Seche ma pod wantiere kar steroids, ne wang'iyo picha ma wantiere godo mar jatuo wani. Daktari, aneno ka lenda wang'e nyaka ng'ute nyaka kore ntiere kod chandruogni. Kendo mana kaka ni wacho cha gikuodo gima gituto koso gin mo. Ok gin gik moko ariyogo. En tutu gi mo. Nikech bakteria chamiyo tutu wuok, to mocha be nitie. Ang'a timore ka? Ang'o motimore momiyo chopo makoro onyalo chopo ma ng'ato nitiere kod chandruogni e stage ni kata level ni? Gima timore ka en ni anyalo wacho ni thieth pok jatuo kao okang' mar mondo mi ochak thieth balong'o. Mano nyalo timore. Gimachielo manyalo timore, osebedo ko yudo thieth to yudo thieth ma ok ni kare. Samoro yudo thieth ma ok mar Kabirwa, yedhe mimiye konyo gik mamoko to ok kony Kabirwa. Kamano kaka nanyisi ni jomoko wiro nyaka antifungal. Koro miyo magi koro medore. To mbala mineno gi, mana nikech wach bicho manyisi cha, ibiye to barore, to weni mbala marotenge. Koro savia ni, mangiso ni ineno kaka ma kuonde mokuotgi, kaka ma gi kuondgi, kuonde mokuotgi, nyiso ni pod okuote iye kacha cha, to process cha pod very active kuom jatuone. Bakteria kanyuolore, mocha pod medo kudore, to action mosekawe onge. To kuonde molokore rotenge manyiso ni ne obargi ma gigo wuok to owe mbala. Owe mbala. Be nitiere kaka inyalo bargi ma eyo ma ok owe mbala, koso nyaka ang' owe mbala? Nitiere procedures ma wanyalo timo to ginyalo tim gi mana e osiptal. Nitiere mashinde moko mathindo ma wanyalo tiyo godo kuom gologi. Noko bare to nitiere kaka idiye to kos diye to mono wuok oko ma ok obaro pien. Abudo kichen matina daktari, ne lero nwa kacha ni wantiere kod steroid induced acne, mago gin ma obiro kotenore kod yedhe kata modhi ma ji thoro wiro e dendgi. Ma bende inyalo wir nyaka e del ma ang'no kelni gigi e pien dendi kori nyaka e dier ng'ei kaka ni lero nwa cha. Ni pimo nwa kacha e kidienya moro chien kanyo ni seche ma isewiro gigi kata e lenda wang'i to pien dendi bende nyalo bedo mayot. Seche mosebedo mayot kata marep ka ibede chieng' tibiro winjo ka chieng' wang'i to pien del bende nena ka yot kipimo gi pien del kuonde mamoko. Gigi timo pien del nade nikech wantiere kod layers mopogore opogore mar pien del. Gik ma iwiro ma inyiewo e duka gi gitimo pien del nade momiyo koro dhi mobed mayot mobed marep. Gima gitimo bedo ni en steroid. Koro sama koro otieko gima waluongo ni inflammation no endo. Koro kowire mang'eny to koro odhi too much, koro layer mamalo mogik mar pien kagimo chwere oko. Koro chalo kagimo koro chwere oko, koro medo bedo mathin. Kaka imedo wiro yadhno en omedo bedo mathin. To bedo ne mathin no ema koro kelo tabu nikech koro king'iye kata en ng'ama kata king'iyo kama tineno ka pien dende rep iparo ni nyalo jowo. Koro mane kama tabu wuoke. Kopogore kod yedhe minyiewo e duka, nitiere gik moko ma bende thothne joma mine temoga keto e pien dendgi, wadendo gi gani mkorogo. Mkorogo special. Ing'egi? Gidendo ni mkorogo special. Gidendo ni mkorogo special. Mkorogo special, ase neno jok ma timo gigi. Ase neno jok ma kao jik, oriwo gi omo, ochako oriwo gi modhi mamoko, kato owiro e dende. Obro keti malando, yes, okadagi. To bang'e no, to tabu ma idhi kelo. Magi gimonego beni wapenjore. Wach moro tinde jo osieko godo ni idag matin to idag mamit. Onge mit midhi winjo kanyo. To ngimani be ok ing'eyo. Gime inene timono nyalo sando ngimani
nyalo sando dendi e ngimani duto. Sama iparo ni koro dhi tho piyo no, nikech ing'eni gigi kata mana steroids gi, ing'eni gibedo del ywagi, iwire pien ka to dendi be ywagi. Ma bang'e long term use, kitiyo gi steroids ndalo mang'eny, obed miwiro, obed mimuonyo, en gi effects mage. Obed effect mane pien, obed effect mane systems mamoko, pod ginyalo affect. Gini iwinjo ka koro seche moko kata mana tuoche moko machalo kata mana kaka arthritis. Nitie arthritis moko mobiro nikech steroids ma ng'ato osetiyo godo mang'eny mokalo kiewo. Nitiere infections moko mag pien, bacterial infections mabiro saka sa. Inego immunity mantiere pien malo, fast defense, inego te. Koro pien dendi koro onge gi gimoro amora manyalo geng'e. Tuo moro amora kobiro to koro donja. Koro dwani wabedo motang'. Jik kata bleach, wachaluongo ni bleach, gik ma gi sabunde mag poda iriwo kaachiel kod modhi mopogore opogore. Apa ni okabiwoye mano wabedo kod chenro makende mar wuoyo e gigo, wabedo kod chenro makende mondo waler ne oganda wa mondo wabed kwa ng'eyo nikech wawinjoga ani pien dendi bende ena dendi manyiso ni gimikete mano chal chiemo mimiye. Ochamo gimoro amora ma ikete. Kiketo sum to chamo sum no, kiketo gik makonye to nitiere kaka okonyore. Daktari adwani mondo mwang'e ne Kabirwa mebede thothne biro kotenore kod chiemo kata mo mawuok e pien del mang'eny ni mabende nyalo chwal kata nyalo bedo induced kod kidienje mag chiemo ma wachamo. Bende watiere kod aina ni? Kanyalo wacho ni nitiere Kabirwa mikelo gi chiemo. Bedo ni pien dendi nigi mo mang'eny ok nyis ni chamo chiemo man gi mo mang'eny. Mano gima timore dendi, nonyuoli kamano ni pien dendi nigi mo mang'eny. To ka koro chopo kama koro buche go chako dinore eka Kabirwa wuok. Kabi nyisi nikech aseneno ka ng'eny jotuo biro ni nosewe chamo nyaka blue band to gigi pod wuok. Onge kamondike ni chiemo moro amora nitiere makelo Kabirwa. Koro kik wach chiemo chandu kochopo kar Kabirwa. Chiemo oyie ni chamo chiemo te. Tekni chiemo maber, en balanced, mabiro konyo dendi. Oyie ni chamo. Magi moro mwacho ni an asewe chamo chiemo man gi modhi, mo machamo gi mamiyo. Daktari to nitiere jok moko ma awinjo ga ni diere mochamo chiemo mantiere gi modhi mang'eny kaka gik miwire mkati go to diere no ema dede react. Wan gi gima waluongo ni psychological effect. Gima ng'ato osekete pache. Gimisekete pache no, kisekete pachi to nyaka otimre ni. Mano be gima nitie. Gimoro amora mikete pachi nyaka timre ni. Gimikete pachi no. Igeni iwacho ni what you think is what you do or is what you become. What you are, yeah. Koro mano gima ji osekete pachgi. Makoro kete pache ni kawuono na chamo chiemo man gi bor nyaka dhi abed gi tabu. Koro kata tabu no ne onge. Koro nitiere kaka Nyasaye nochwe dhano, koro yudo ka pachi no nitiere kaka otudore gi obuongo to koro chaka bedo gi problem mano ok onego bed ni nitiere godo. Apa ne ka jobendi wawuok gi puonje ni paro nitiere kod teko. Gimi pare pachi nitiere kod teko mang'eny e dendi omiyo mano kata kopogore kod tuoche mag pien del mwang'eyo no en puonj kien. Ero kama na enya. Adwani mondo miwang'e ni kaka ng'ato osebiro iri daktari entiere kod chandruoge mag Kabirwa samoro osetemo kaka ni lero nwacha osetemo ng'iyo kaka onyalo tieko gi to wacho ni oyo adwani mondo mi adhi ane Dr. Lucas mantiere kod lony e weche gi. Seche ma ng'ato biro iri ere kaka diagnose ni ma ato en ma to ma en stage ma kama. Ero kamano. Tuo mar Kabirwa ok adwar machine moro amora mondo mi afweny ni ng'ato nitiere gi Kabirwa. Mano waluongo ni clinical diagnosis. Clinical diagnosis en nang'o? Kase wuoyo kodi mise explain kaka ne gino chakore to an banene gi wang'a. Atimo ni gima waluongo ni physical examination. Mano romo miya diagnosis mara mar Kabirwa. Kase yudo tabu nini en Kabirwa, koro kanyo depend gi bro luwore ni tayude e okang' mane. Koro wachako wacho wach thieth kaluwore gi okang' ma wayude. Wachako thieth kaluwore kod okang' ma wayude. Maka wayude ka pod otin to kanye mwachake godo kosedhi savia, matiende no sedhi ahinya to kanye kama. Nitiere yedhe ma ok bitiyo ka, ma savia, to gibiro tiye ma koka chakore. Koro kamiye yath matie monego bed ni tiye ma koka chakore to ok dhi konye. To thieth be ing'eni thieth en pesa mang'eny tinde. Kata mana yedhe mag pien mokwongo nengo gi ni malo moloyo. Koro
okabi dwaro west ketho ni sa na wachako kod gi thieth man piny mang'eni ok dhi konyi. Koro achaka gi thieth ma kalure gi stage ma intiere. Wadonje thieth. Ng'ato biro ni ko en na mild kaka nipimo wacha thieth chalo nade. Kai to seche ma en moderate kata en diere kanyo thieth chalo nade. Kata wadhi thieth ma severe. Ka ng'ato biro iri ka en severe. Gimitimo thieth mimi magini room chuth mobed kod piendel maber. Erokamano. Thieth mar acne mokwongo nego awach ni onge thieth mar acne mabro kawo matin e dweche 3. Ma sami sedhi ir daktari mong'isi ni in gi tuo mar Kabirwa. Kik ipar ni yath ma daktari ondiko ni bang' juma achiel dhi yudo ka koro wang'i poth. Ng'enyne iyudo ka thieth ka wachako to ng'eny yedhe gi eki ka ichako tiyo kodgi inyalo yudo ka juma achiel mokwongo nyaka ibed gi tabu moko e pien. Tabu kaka? Kabirwa no nyalo medore matin koka koro chako pie. Mago gik manitie. Ka kamano to inyalo yudo ka pien dendi, pien wang'i no kama iwire e yadhno tuo. Mathoth ne gin miwiro? Stage mokwongo gi mar 2 ng'enyne watiyo gi yath miwiro kende. To yedhe miwiro gi wan gi yedhe ma ok en yath achiel to samoro orew gi yedhe 2 e tube achiel ma gin gi tije gi mopogore opogore. Nitiere yath okik nyaka gi antibiotic mondo otiek bakteria no, to nitiere yath moro ma oket gi yedhe mamoko ma konyo yawo buche ka to duok modhi ka be chien. Koro mago yedhe miwiro. To kosechopo e stage bilani wan gi gik moko, nitiere yedhe ma nyaka oti godo mimuonyo. To yedhe go eko gin yedhe ma mondo mi andiknigi nyaka be nasenono be dendi mayudo ka nyarogno tiyo maber. Koka nyalo ndiko negi. Manyiso ni kata pien del kithiedho nyaka ng'i nyarogno kachiel kod ber nikech ang'o? Nikech yedhe nitiere yedhe ma kawandiko ni to nyarogno nitiere gi tabu to dhi medo mi tabu moloyo. Koro nitiere nyaka kunga pim ayud ka nyarogno tiyo maber to gi gine moko mag cells moko mag remo be nyaka wakwong wang'i. Ka wayudo ka gin maber to koka nyalo ndiko negi. To gin yedhe ma bende mine ma nitiere igni ma ginyalo make ich bende ok wanyal miyo mayot unless notiyo gi yath mar family planning malong'o kata obedo ni en gima waluongo ni long term family planning. Obed ni either in gi coil kata nitiere gi methods mamoko go eko. Nikech nitiere yedhe ma seche mitiyo godo e thiedho Kabirwa ok wayie ni mondo imake ich. Nikech gibro affect dongo mar nyathi. Koro ok en wach mar ndiko yath. Aseyudo ka in Kabirwa indiko yath. Nyaka ng'e ni in be gombo mari chal nade. Samoro ibiro na kawuono to idwaro ni mondo ibed gi nyathi dwe manyien. Ok abi ndiko ni yath mang'e ni ok onego bed ni itiyo godo sechego. Ma bende nitiere yor komo nyuol ma inyalo recommend ma inyalo puodho kaka laktar ma ng'ato nyalo tiyo godo seche ma imiye thieth mag Kabirwa? Ng'enyne ber ka seche ma one decide thieth ma itiyo godo e Kabirwa ni ka en ng'ama miyo tibiro ka in ng'ama miyo ber kibiro gi jaodi nikech kanye kama unyalo winjorue. Abiro ng'ise ni gini onego bed ni wathiedho tuone to ka wathiedhe to ok odwa ni mondo miyo ni omake ich. Koro yore mag komo nyuol to ng'eny to ok anyal ng'isi ni mae manyaka iti godo. Mano koro kisedhi jok ma olonye weche mag komo nyuol gibiro pimo ni ma ber kodi ma ber kodi ma ok ber kodi. Koro kanyo ma koro dhi yiero un uwegi monego bed utiyo godo. An ok anyal yieronu. To yedhe gi ok nyal yiene ng'ato mako ich moko nikech nitiere kaka gidhi rocho dongo mar nyathi. Ginyalo timo nyathi mantiere ich nade nikech dwaher mondo mawinj mana matin. Namba 1, nyathi ok nyal dongo yo makare kako onego bed dongo. Mangiso nang'o? Obedo matin molo kako onego bed ni entie. Wawach ni ich dweche 6 to ok onen. King'iyo ng'ato ng'ama nigi ich dweche 6 king'iyo kama tibro neno ni ng'ani nigi ich dweche 6. Koro ibro yudo ni ok nen ich tin. To ka kamano to nyathi chacha inyuolo nyathi ma samoro dende kuonde moko onge. Samoro lwete moro onge kata samoro fuonde moko manonego bed ni riwore kapok onyuole otamore ok riwre gik machalo kamago. Koro mago complications manitiere ma ok wanyal gombo ni mondo nyuol godo nyathi.
Ero kamano ahinya. To bende Kabirwa go ithiedho magi rum chutho? Kabirwa ithiedho magi rum. To nyaka ibed ni inyalo tudori gi ajuoga mathiedhi seche duto. Ka ineno ka tabu moro chako bede pien, koro iwacho. To ajuoga kosenyisi ni onego iti gi ma, onego iti gi ma, kik iti gi ma, lumano. Kopo ni idwa loko, to kuong ipenj ajuoga manonyisi ni kik itim magi ma, kuong ipenje mondo mi onyisi ni ere gimomiyo pod oneno mana ni nyaka iti gi gima nonyisi. Daktari ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi samoro thuolo orem, manitiere weche moko ma ng'ato ok owinjo maber, to doher mondo mi otudre kodi, inyalo yudi kanye? Erokamano. Kuonde minyalo yude to kuonde ariyo masewacho ka, Homa Bay Referral Hospital, wuok tich nyaka tich abich, weekend ok yuda kuno, to gi Oasis Doctors Plaza Makisi binyalo yuda ng'enyne seche mag odhiambo. Ponono ni ng'ato dwa goni simu mondo mi openji kaka onyalo tudore kodi kata kaka inyalo konye, namba mar simu ka in thuolo mar chiwo? Koro inyalo yuda namba mar simu 07 22 466 266, kata namba mar Airtel 0733 90 1377. Numbers go kigoyo tibro yuda seche mag tich. Seche mag tich. Erokamano. Nyaka Kabirwa bende bedo ga gi emergency, weche mag pien del bende bedo ga gi emergency daktari? Wan gi emergency se tuoche mag pien to Kabirwa. Erokamano ahinya. Wabo bedo kod chenro machielo. Adwoko ni erokamano kuom kawo thuolo mari mondo mibie chenro mar penj laktar, wago mbaka wapuonjre kotenore kod Kabirwa. Erokamano. Mana kaka iwinjo no, kaponono ni gi chich gi gimore pien dendi, kik ilokri ajuoga ma kod in bende ing'ego gagi, ing'e riwogi, iwacho ni ma kariwogi magi ma to nyalo konya. Oyo ikelo chandruok. Kaeto bende chandruok mikelo no samoro ken masani kende, en chandruok manyalo dhi ndalo mang'eny, higni mang'eny, nikech pien del mana kaka ne wawacho cha, bende chiemo to chamo gimoro amora mikete. Mata ye chenro ni en Andruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo kabukelo ni chenro mar penj laktar, oriti masani.